Start your Fanikisha journey with Equity today. Jakora moge juangen tichangwen kendo tichangwen ka tichangwen akelo ni chenro mano mara ohala gi mwandu. Arwakini machiegni chenro makawuono ma en chenro mamedo kolo yore mopogore opogore. Biri ekni kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluor. Tawone chenro maro ohala gi mwandu nyakora moge juang wadarango sigana mano mutere kod ohala maro uso gige nyithindo kata gige nyithindo matindo mayo tero nyake kar dak Masiuki Mau kendo kae wayudo thuolo mar twak kod Esther Awino. Nyakora moge juang Esther Awino e wuon kar uso gige nyithindo mayudore Masiuki Mau e apayano mano mar Katani Masiuki Mau Road mano kama intie kacha kendo kawuono oleronwa maling'ling mopondo e ohala ni. Nochake nade, nondike tich kato bang'e oduogo weyo kata tich kanorumo oyudo thuolo mano mar timo tijno mohero mag uso gige nyithindo. Bende ing'eni siso mari mar bedo machiegni gi nyithindo kata gombo nyithindo kod gik mathoth ahinya mantiere kar ka mokwako ngima nyithindo nyalo miyo chieng' moro gino mihero obedo ohala mitimo makelo ni mwandu. Wagoyo mbaka kode kae kawuono komisowa gigo mantiere ei ohala ni. Nochake nade, otaye nade, gin gik mage mantiere, achiedh nade moro moyudo iye kae to time e yo mane. Kae kawuono wantiere wacho ni en ABC. Tiende ni Awis Baby Closet. Kae mouse gigi nyakora moge juang. Owinjane kaka nochako kendo kako tae. Aniluonga ni Esther Awino Owili. Anya seme katieno. Koro ohala ni nachako higa mokalo dwe mar adek. Nachake nikech natiyo gi USAID to USAID no loro tich. Koro kaka ne Trump loro tich, apenjora ni ohala mane manyalo timo. To nikech ahero nyithindo, awacho ni mondo achak ohala mar uso lep nyithindo. Koro auso lep nyithindo, Awis Baby Closet kae, nyithindo monyuol manyien nyaka gimoro higni 5 kamae. Nyalo wacho ni ohala osebedo marach, osebedo maber, lakini nitie jok matimo ohala ni manochako chon to be gidongo gin gi dukni madongo gi stock mang'eny. Lakini jibiro kae, challenges ma wantie go, jibiro kae ka gidwa nyiew lewni to giwacho ni gi prefer the town nikech gibo yudo lewni town kunyo machipa. Lakini ka gichako giduogo kendo yudo ka bei chala gi mantie kochacha. Nyakibed ni isetimo research mari mondo ing'eni ji ohero lewni machal nade, okichaka ohala mar lep nyithindo kamano. Koro natimo research mang'eni nyithindo konyuol nyithindo to gidwaro lewni machalo nade. Kae to be nyakibed gi kwan, nyakibed gi pesa mibo chako go ohala. Ting'eni stock iketo stock mane mokwongo. Nikeche nitie nyithindo matindo kabisa manyakibed go kaka diapers, nitie lewni ma girwako kaka onesies magichako go kapod gitindo. An kaka anyalo wacho kaka nachako nitie pesa manaketo matine sako. Koro kaka ne tich orumo to adhi e sako takao loan moro matine sako ema mondo achak go ohala. Nikech sako mia interest rate maber 1% on reducing balance per month. Koro nakao loan ema chako go ohala ni. Jok moko nyalo bedo gi savings be nyalo chako go. To okonego ibed gi pesa mang'eny e kichak
nachaka gi pesa matin manantiego. Anyalo wacho ni nachako gi 1,500. Jinongi sani ibo chako ohala after 1 year ohala bo luar piny, lakini gima nawacho kaka mama wanopuonja ni chaka to atimo research. Kaka research mana timo I realize ni nyaka timango advertise. Kuro advertise Facebook, advertise TikTok, advertise Instagram. Taseneno kama no kelona customers kagibiro. Anyalo wacho ni eno hala makelo mwandu. Nikeche kaka wa import lep nyithindo kae to waketo margin moro matine wiye. Okelo mwandu maber, lakini ka idwa ni mondo grow to nyaka advertise kabisa. Mondo eka ji ong'e ni dukani nitie kae, ma ina ohala matin ma wachako, jok moko ng'iyo gidhi nyiewo gik moko e town. Lakini koro kaka wayawo kae ni, Josioki ma osechako ng'eyo kaka wantie kae matin to gibiro. Kata jok mane dhi town, giwacho ni ang'o me wadhi town to gigi nitie kae, wanyalo yudo gi kae. Anyalo wacho ni chon kana dongo, to ok naneno ohala machalo kama kitimo ahinya. Nange mana ni kidwaro lep nyithindo to nyaka idhi mana Biashara Street. Ok inyal yudo lewni kamoro kendo. Lakini sani aparo ni jo seng'eyo ni kata wanyalo timo ohala, joluo nyalo timo ohala, nikech aneno ka jibiro mang'eny ka dwa nyiewo lep nyithindo to jowabe mang'eny timo ohala. Kwa import lewni kwa okoto nyaka wachul ushuru. To ohala ni nitie be jok moko ma kelo in volumes, gikelo in bulk. Koro jok ma kelo in bulk go ema kelo to kaito usonwa. Nikech koro kaka chako ni pod biashara ni tin, okanyal kelo bulk gi quantities, minimum order of quantities majo Chinese or Turkey dwaro. Koro nitie jok moko ma kelo in bulk kaito wabe wakao kuomgi. Gik manarango mondo mi aket ohala ni kae, mokwongo ne location kuma ng'eny nitie jok mang'eny makalo. Kaka kae nitie jok mang'eny godhiambo ma ai tich kadok e ot to gikalo kae. Koro nyaka ing'i location mikete business, nyaka ing'i kata jok mindiko mondo timni ohala sama ionge kanyo, nyaka gibed jok mong'e loso gi customers, jok mong'e prices, ging'e gik ma mine moyudo nyithindo dwaro. Koro there are so many factors manyaka ing'i kapok iketo ohala. Koro motivation mara ma yawo kae en nikech nitie jok mandiko manyalo support families gi. Mar ariyo, anyalo biro kae seche ma dwaro. Anyalo loko gik madwaro ni mondo alok kae ma ok apenjo ng'ato. Ka nitie gima ber madwaro ni mondo alok tanyalo loko ma ok apenjo ng'ato. Kae to be I spend time gi nyithinda. Anyalo biro kae, abet kae dakika kata seche 3 seche 4 kamae tadok e ot, abet gi nyithinda. Kae to antie be gi opportunity manyalo dhi kawo gi go e school, nikech gimor sama ane makawo gi. Anawacho ni kidwa timo ohala, tichaka ohala. To so long as iketo your books right, ichulo ushuru, itimo gik monego bet ni timo, okapa ni KRA nyala biro to chako ginene kodi nikech ya ohala. Lakini intima the right thing, ichul ushuru, gik monego itim, to okapa ni KRA bo manyo rekodi kitimo gik monego itim the right way. Wach mara mogik debet ni anyalo nyiso jo piny mondo gichaka ka intie gimidwaro timo, ohala midwaro timo, chaka tipenjo, inyalo penjo, itimo research eka mondo sami tichako giming'eni bo faulu. Tipenjo jok mantie biashara no be kaka gitimo mondo omi biashara gi odongi. Koro wauso gik nyithindo matindo, nyithindo mayom from 0 months to 4 years. Wauso onesies, wauso vests, wauso gik manyathi nyalo tiyogo kapod tin. To kunyo gik moko kuomwa kae, to wanyalo oro gi deliveries kaka rider, moko wakete bus, wayudo kata jok moko manyiepo kwa Homa Bay, gigote wanyalo uso, wanyalo oro kwa kae. To be wantie gi vouchers, kaka joma chuo udwa nyiewo ne mama lep nyithindo, tikia ni nyiewo ang'o, wantie gi vouchers. Koro vouchers go kwa mi gichako from 5,000 to 40,000. Koro kinyiewo voucher, inyalo miyo mama to biro oyiero gimodwaro kae.
to unyalo biuru mondo unyiew gik moko, kata kionge gi pesa inyalo chulo mdogo mdogo. Ibiro ikaw gik midwaro kae tibo chulo mdogo mdogo nyaka itieki. Koro ka udwa yuda, tunyalo yuda telephone number 0798 188 018. Wantie Facebook iluongo wani Awis Baby Closet. Wantie Instagram be iluongo wani Awis Baby Closet. To wantie TikTok be Awis Baby Closet. Inyalo yudowa mbui got duto te. Location wantie Syokimau, Katani Junction. Kidonjo gi Katani Junction no, wantie building miluongo ni Repen Complex on the ground floor. Ibo yudowa kanyo. Bangwinjo Stigand Awis kata Awino Esther Nyakora Mogejwang en thuolo madakao mano mar kawo yueyo. Geno mara ni somo gimoro matin mar kaduogo abiro kae kod jawala mar Juma. Kik idhi mabor. Kodi pami sama ana wuoyo in nyaki donjie tinde donge in riwri kamoro achiel gi pari niti kori paro ni riek. Erokamano ahinya kawuono ni in temo tango ne mama ni ambe ndane odni gik ma mama timo gi ok gik maber kata matin. Wacho miriambo keni yo kende mar riambo. Tingeni panda diere bende chalo mana miriambo. Ang'eyo gimoro amora. Onge ng'ama nyalo panda diere kuma pari. Butana chiel kende namka. Jaro. Wiyo wichore. Maua ma plastic atero kae. Magetango. Magera chidatero. Ito ngise ni recho rume namka. Mama, ngablo ko dingis nyatigi good night okoso kani. Gochongi pe. Mama. Idwa na bia nyis baba. Dongi. Adwa ni dhir mama. Sawa. Ngamang ne wa pesa mwati edhoga win. College chelo high school mi choke pesa ka jidwa di kamoro. Oken kamano. Ha? Temo kokora. Chini kino Nyakora Mogejwang en mor mara nikete kar kae chenro ni maro ohala gi mwandu. Parni nyalo miwa paro mopogore opogore, bende nyalo gochonwa. Inyalo ornwa ote machuok, ikono wani ja ohala mane, itime kanye, to dier mar mondo miwa biri kendo wanyis jopiny oganda luo. Ni ohala mane mitimo, titime yo machal nade. Parni nyalo ndikonwa, SMS line wa oyaw en 3-6-000, e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube, to kanyo wabiro duoki kendo wabiro kama intiere. Kawarango ka jawala mar Juma kawuono Nyakora Mogejwang wadamenyo Sigand nyadendi Nyasiaya Alego kawuono kae watwa kod Elizabeth Aenda. Abende kawuono ni miyowa malingling mopondo mantiere kit ohala mano motimo. Kawuono wayudo thuolo mar winjo ni to ohala ni mano mag nyasi kata mag event itime yo machal nade. Ibende in gi birthday, in gi nyombo, in gi arus, in gi romo e odi tionge jogo manyalo konyi tedo. Kata in gi nyasi tiwacho ni oyo an kawuono ok adwa ni atedi kata dhi jikon. Iluongo gi tedo gi konyi savo welo, rito welo e konde mopogore opogore. Mano tich ma Elizabeth Aenda leronwa ni osebedo kotimo kuom kinde. Siso mare kawuono miye yuto mabende miye mwandu. E ohala gi mwandu kawuono Elizabeth Aenda ochopo e mesawa kaka jawalawa mar Juma. Roani luonga Elizabeth Aenda ma nyar
Lego Siaya Onagi. Koro watimo events miluongo ni nyasi. Watimo nyasi mar opogore wan gi kisungu luongo ni birthday, par mar nyuol ng'ato. Watimo arus, watimo nyombo, to watimo nyaka kuonde ma nyasi mopogore kata mag lit koyudore. Watimo samoro be inya beda gi paro ni moro ni gwele osiepe ni moro, ok nyaka bed lit ni nitie. Upara ni urom kaka osiepe ubudhi. To koro nikech idwaro budho, ok idwa ni ichapni ka gi kacha ni welo ni dhi e jokon. Koro inyalo neno ni imany ng'ato mondo los welo. Koro kanyo ema wadonje kaka Awis Events. Elizabeth tiyo gi Awis Events, kambi mar Awis Events, loso nyasi mopogore. Koro kanyo wayude morwa ka wamoro ji, to wan bende ka wayude matin mwakonyorego. Koro tich mar events en ok ne en lek mar Elizabeth, to piny timore mopogore. Ne en lek mar osiep mar Elizabeth, to no leko kaluwore kod chwech mar Elizabeth kaka noneno ni ka wuotho kode seche mang'eny. An ng'ama ohero gik mag nyasi, kama nyasi nitie, ng'ama ohero mor. Koro kane walalore kode e weche mag dongruok, to gwela ni owinjo ni skul kama nyathine some nitiere nyasi, to nyasi no yie ni jonyuol ma nyalo dhi mondo los okel gik ma giuso, nikech nyasi maduong' ma skul ok ne nyalo rito jogo te mobiro. Nyasi anyalo luongi tibiro gi nyithindi 3, tibiro kod jok midak go e ot bende. Koro wayudo ni ka wago kwand ji 100 to wa end up gi ji 300 kata ji 400. Koro capacity ma nyalo rito go welo go hinga. Koro wayie ni joma moko mondo kel gik ma ginyalo uso mondo mi opong' kama rim nyalo bidicha. Koro kosiepa no gwela ni wadhi watemano, to wadhi kode ma wadhi watemo. Ne en gima wakelo gik moko to wauso. Koro mano ne watemo odiechieng' mokwongo. Ok ne wadhi marach ahinya, to be ok ne wadhi maber ahinya, nikech en gima igorie kapok igo kwande pok ni time. Koro kane watieko dei, to ka wang'iyo kwandwa kaka wawuotho, to wayudo ni ok wadhi marach ahinya, lakini ne wabedo gi rem matin, nikech nitie gik mane wadhi watedo kata wawaro mondo waus ma ne wadong' go mang'eny. Koro kwase dong' gi gigi to waparo ni to wadwa timo gi nade. Idong' gi soda mang'eny, idong' gi pi mang'eny, gik matindo mag chiemo gi odong' mang'eny. Koro gigi wadwa timo nade, ok wanya chamo gi. Koro waparo ni wanyalo uso gigi, to wanyalo uso gi mana ka wayudo event kendo modwa chalo gi mano imwatero gie. Koro friend nani oyudo another friend mare man gi function, mago mbak function, to kanye modhi onyise ni wanyalo timo ni, I know ang'eyo siepna moro manyalo konyi rito nyasi. Kobiro walalore, to wayudo ni gini ok wawach ni ok wanya timo. En yie ni wanya time, nikech wan gi gik moko, to wan kod kaka nyo waseneno ka wawuotho e skundi cha, wanyalo go kwano gi gik ma wan go gi, to wamed gi gik modwaro wadhi watimo hala. Koro challenges ma wabedo go, nitie seche moko ma ng'ato gwelo ni tich. Onyisi ni adwa bedo gi nyasi machalo kama, ta paro ni ibi tim nago. Kara samo nyisi ni onyiso jomoko 3 bende. Koro iloso ne quotation kako nego event bedi. Okay, tigi pressure maonge yueyo. Samoro wabedo kata nyaka saa 8 okinyi ka waloso quotation.
Koro kiseloso ne mimiye, koro itimo follow up. Kaka nyocho gocho ni kapok iloso cha, koro goyo simu no dok chien. Nikeche odwa ng'iyo mari, to ng'iyo mar ng'ani, to ng'iyo mar ng'ani, samoro odhi orango nengo, to kong'iyo ber mar tich minyalo timo. Koro yudo ka irito gini, ma samoro kata riyo moko mane luwika, ok iweyo pending mondi, ok iluwa ahinya nikech ng'ani style moketigo gi simu, in gadie ni tijini nitie. Gikone odhi oling' nyaka dakika mogik. Koro tije moko ka olal, mare ni be okobiro. Samoro be wayudo challenge ka ng'ato oluongi tich. To en kamo nyisi ni udhi, samoro nyisi ni udhi Syokimau. Koro ing'eni kigo transport mari, igo nyaka Syokimau mwanzo. Kara ene tok piny mar Syokimau kono. Koro kata iyudo ki igone quotation ma transport no, ok itero kiwango no. Koro samoro kitieko tich, tiyudo ka yuto ni okodhi kaka chalore, kaki iparo. Samoro onyisi ni en gi ji 50 ma jobura. Kichopo, tiyudo ka jogo gin kata ji 70. To kwano ni koro odhi okalo, kwano tich mitiyo odhi okalo tich ma iparo. Koro kiduoke ni mondo ulalre uwinjre kanyo, to koro neni ka ng'ama dwa chenjo ni winjruok. Koro samoro yudo ka itiyo mana mondo mi irit tich, to okidhi maber ahinya. To koro ibe okidwa kelo ywaruok, nikech focus ma in go en ni tich mitiyo maber ni dhi nyiew ni tich ma next, mabro miyo jaso kama nere mudwa bedino. Ya, samoro wabedo gi challenge ni wayiero kala. Iluonga tich, tidwaro rangi machalo kamae. Koro ka chope ground, tichak yudori ka wang'i gimani iwacho ni rangi ma bulu ni gigine mang'eny. Koro ka chopo kanyo gi bulu, tichak yudori ka oka en ma adwaro bulu machielo cha. Ineno wang'e odhi oparo ne gima chielo. Koro chuni nikeche okidwa ketho nyasi mar ng'ato. Chunyi ni sano gi sano, ichako paro machielo mondi chop dwaro mare. Iringi dhi chak irang bulu machielo no. Koro ketie budget mapodo kihikorigo isechego. To ni mondo mi warit tich, iwacho ni client en ga gira tiro mare sechete. Koro samoro rwako i budget mok ni hikorigo. But koro mondo mi tich odhi mbele, nyakitim kaka client dwaro. Koro wan gi challenges mang'eny machalo kamano. Moko bende, kiselando tich ma ng'ato neno, expectation bedo malo sana. Otarajia ni koluongi kawuono ni en gi welo 1,000, to nego bedi ni nyalo rito welo 1,000 go. Koro chuni ni waringo en ng'wech maonge nindo, samoro piny orunie e ng'wech. Mondo idhi many, ni iseyie ni tiyo tijno, capacity ni pokoromo kanyo, koro chuno ni ringo, imanyo kagi kacha transport bedo mopogore nikech ka ayudo tent 10 kocha, ayudo tent 5 koni, to mago gik mokinyal rwako ne client. En gimong'eyo ni no nyisi no dwaro i-deliver. Koro mago challenges kaka joma pod tatore ma eko chako wan go. To mor ma wayudo mang'eny ayo mor mar client. Ka client oluongi tich, miti ng'eni nitie magi mi hinyorigo gi okinyise nikech okidwa ketho odiechienge. But kata mago teko timore, kitieko mi neno komor, to kanye ma morni gi jingo ni bede. Ya, seche matieko tich, ma client oro na message, kato go ni simu, ni adier iloso odiechienga, iloso nyasina, kendo kang'eyo ni inyalo knan gadie ni inyalo loso nyasana machalo kama. Miwa jingo mar kendo chung' kiny watim machielo. Ohala wa mare nyasini udwaro wuoyo. Samoro in gi pesa mar time, tikia wuoyo gi ji. Okinyal. Kidonje nikech Liz timo, nikech pesa ni nyalo to Liz timo, okinya time. En gima wuok kuomi ei
makata ki ineno challenge kobedo mapek to kriembi kinyi chaki chungi manie chacha konyisi mana ni machanyo en nyoro makawuono en makawuono achunga dhi atime koro dwaro luong moma luongo ni luongo man kuomi luongo man kuomi ok nindi makata koth chwe tichunga chunga idhi keto tent kata yamo kudho tent mogo piny ichunga chunga kati chopo mi yudo ni client ok dwar ma odwaro moro to luongo man kuomi cha ok bi mi ng'e ni client chandi ibo mago simu piny tindo biro mayot igo simu tipenjo ng'ama inyiepo gago dayud bulu machalo kama sani tiringi kelo mana ni mondi mor client kinyi chak yud machielo to koro gima fani ni samoro yudo client machandi sana ni ene modwa kelo ni ji moloyo mamoko ochandi to gikone to neno ka tich otimo nade odhi maber koro bro kelo ni jo mamoko koro sama ichandrino warango gima nie tok chandruok cha ni to chandruok ni ang'o moume toke koro nitie jomoko monyalo donje to ka gini onge kuome to kodhi oromo gi chandruok makamacha kinyo bano duka uso gik moko te ohala rumo koro anyalo wacho ni kapod ok idonjo e ohala to bed piny irangri ni to en gima ni kuoma manyalo timo osiepe ng'eny to maratiro tin to bedo ratiro mar ng'ato nie chunye en owuon anyalo bedo gosiepe mang'eny to gibeyo e yore mopogore ng'ato nyalo bedo no ber e yo mar paro ka wach moro chando chunyi monyalo kweyo ni ng'ato nyalo miyi paro mar ohala ng'ato nyalo miyi mana paro mar mor samoro gimoro odimi nino mane yot to en gi michne mar goli to udhi budho kamoro to ugo mbaka tiduogi yudo kin gi kwe koro osiepe opogore e yore magiringe to mar ohala ni tanyalo wacho ni odwaro ratire kind ji ariyo kata ji adek ka udwa donjo e riwruok mondo utim ohala anyalo wacho ni ohala ni watime gi osiepa manene wachako gono to gi joma moko osiepe mamoko nikech sama idhi loso gigi ok didhi ng'ata achiel nyaka iluong joma moko sama idwaro dhi tedo ok inyal dhi tedo ng'ata achiel nyaka iluong joma moko mu utiyogo koro nyaka ubed piny muwinjre ni to udwa wuothe lain mane nitie lain mar wadwa kelo pesa wakanyakla achiel to ka watieko tich to wapogore to kusewinjore to bedo ratiro mano e kindu ji ariyo ni ka watiyo ma wayud onge chich kata ni pesa ni adonje sim ng'ane onge chich ka ubet to urango no donjo kama to upogore kama ratiro rito riwruok koro anyalo jiwo osiepe kata jomok ang'eyo mani ohelni mopogore kapok wadonje ma ni ohala ok en gima ichako kawuono to kiny ichame kiny ohala en gima iluongo ni risk risk sama ichake onyalo dhi piyo morum maber ka en piyo onyalo chakore mapiyo morum bende mapiyo ama onyalo tatore aming'a to gikone to chung' koro luwore ni sama ichako ohala pachi en ni dwa pono olemo ne karang'o koro kichake ni dwaro chamo olemo ne kiny to samoro chunyi nya donjo ni miweri kode piyo koro an jip manyalo en ni ohala kichako to kik iket geno ni dwa chame kiny kata oruwe nikech kata wan marwa ni nyaka wachake okanya wacho ni wasebedo ka wachame wager rekode oken gim wachamo en gimigerigo ni ki iyudo tijini tiwacho ni tijini nyiewo gima kama urucha onyiewo gima kama urucha onyiewo gima kama koro mano miyo wapodi okwan kod chuny moro manyuore nikech oko nika aitich
tiyuda e hotel kacho ni jaluo janyadhi koro kawuono agoni denda mos. Aonge go del mos kapodi eko chakore ka. En gero kambi. Kisa gero. Del no bro gora ga mos kata pile pile. Kokirito weekend. Ya koro nyakibed ng'ama nigi rit. Ing'ama rito. Ing'ama rito to pile ka pile. Imiyo rijip ni kiny no bed maber. Koro jok mano chako mopodho odogo ng'ini ang'o podho akanye. Ne no reto e safari mabor. Kose no dhi mos e safari mapiyo piyo. Koro king'iyo mano tichaki dok mana kama nie. Kane en gima nie chiwo mich ma in go ni nyalo loko halano. Chiera lek no podintie. Koro pare michaki lok ni en safari mabor midhi e mos. Kose en safari machiegni mirete. Awis Events iyudo wa kamidwaro wae. Kawuono ni ko wachinwa ni tich ni Migori. Kinya Awis Events ni Migori. Ko wachinwa ni tich ni Manzoni. Awis Events yudo Manzoni. Kamidware Awis Events no. Emi yude esa midware no. Toko emano wan gi namba mar simu 0704 65 2301. Mano namba mar simu achiel. Mar ariyo 0726 167 399. Mar adek wan kod Instagram Awis Events, Facebook Awis Events, yes, TikTok Awis Events. Kora Awis Events kiluonge miyude to nyasi mari odhi maber. Dakwara Mogejwang chenro maro wala gi mwandu pile ka pile wakelo ni chenro mapuonji yore mopogore opogore kaka nyalo chako wala kendo tayo gi e yo makare. Bane gimiyo kawuono wakelo ni sigeni ariyo, mano mar Esther Awino kachiel koda kamano mano mar Elizabeth Aenda. En geno mara ni somo gimore iye kaka nyalo chako wala kendo taye e yo makare. Tudi koda kendo juma manyien e chenro ni maro wala gi mwandu abiro menyo ni wendi mamoko. Wabo sumo ni riek ni kaka nyalo chako gi bende gi maling'ling mantiere sigeni mag jomoko mabende timo wala machalo gi magi. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donjie viewsasa.com.